mayud AUC chairperson. To koro sani chief campaigner odie kona. Odie from all quarters. Kinde modi chief campaigner nying Raila bende poko chwalo AUC kocha. Poko chwalo kocha. Odi chief campaigner gi Gen Z, odi chief campaigner gi jogot ka. Ineno as much as ni Gen Z ni ye gini mabedo wang neno ni lakini obedo hijacked. Mar also settling political scores. Nikech okinyal nyisa ni Gachagua manyo wacho niya ni government ni en mar shares koro luongi Joyce gi an ni nyithinde. To seche makoro ni pogo kek to no kodwarwa. Sani to koro wan nyithinde. Mano nyisi niya nitiere kaka gini chwalo. Bloggers mag president for example. Iseneno kaka giwuoyo kane candidacy mar Raila ochopo. Ineno kaka Pauline Njoroge gini thuku gini ne react. Koro Raila bende balance ni adwaro AUC ni to political instability bende nika. Ere kaka dhi. Koro mano can also inform gimomiyo Raila no timore nade. Raila no dhi mosore gi Ruto. But gima rach kabisa makik timre ni jogi tiyoga gi Raila marach. Pile ka pile. Gitiyoga kode kaka seche mar divert attention mar jopiny. Sama accountability dwarore, sama nitiere corruption gikelo Raila. Koro attention wuok kuom site mane omako jopiny ka koro jogot chako dhaw gi Raila, ji chako dhaw gi Raila to wiji wil gi issues manie mesa. Mane gima notimore 2022. Kaido ka jogot ne wacho nya ing'eyo niya ni wanwahero Raila sab kabisa. Lakini riwruok mar gigo uruni emomiyo koro kwadhi gochone to pok ne gigochone are piny ne chakre. Sani bende ibro yudo ka giwacho ni no ero Raila kabisa ni ok wadwar ni Raila odhi AUC, wadwar ni obed ka. Magi jok mok dwar ne Raila ber. Ni wadwar ni mondo obed ka mondo fight for political space. Ka Raila kendo biro mondo fight for political space ni no kwatimo rade no kwa ori. Koro this is just a political scheme ma ose hijack Gen Z madwaro also taint the reputation mar Raila ma bende Raila bende ose fall into that trap. Gimane Raila do timo kipacha ne gidhi gibede board meeting nikech board meetings ang'in to gibede to weyo ni baba an magi ma suggest fire ngane kama implement kasi nyis baba ni baba ting musiki wanwaro mang'owa waro mbele. Koro kibed ni weche ni ng'eny, ibedo ng'ama weche ne tin, lakini interest marwa mwadwaro mar AUC cha, nikech mano to en gir jo Kenya, en giro nagi, kendo en gima ber kwa yude. Koro kopo ni wa lose the focus, fight bro, nikech anno ka nyaka barupe no ndik AUC gi Gen Z, gi set tag gi Twitter and everything. Kopo ni wa dhi mbele gi wach island ni kaka Raila timo gik moko ni akia wacho ga ni gima Raila neno ko beto kata no kanyal neno katimo rada kachung but kipacha mar ojana taneno ni he would have done it differently, not coming out to defend this government mane ose timo gik ma richo momiyo jopiny yuak malich. Ruto uoga oko o fire cabinet ne oket accountability bank to accountability onyalo yudo confidence mag the nation. Iwacho kanyo makare nyake naneno ka thuolo marwa mano miwo kinyi makawuono serumo. Kata kamano kane wachako twak marwa kiliwilisi wuoyo kotudore kod rawera mano Danzela Omondi mane oyoda ka owito ngimane. Ne yangore ni ne ntiere maandamano chieng' tarik 25. Bang' mano ne onene skul, ne osedhi skul kosedhi